Nyakwara Mugejuanga ratiro mar dhie ng'anyo nitiere pend chike mapacho kae kendo rawere kaachiel kod jokenya mathoth jathoro wuok oko ka gidhie ng'anyo ka gikwedo gik mopogore opogore mosebedo katimore e pacho kae. Kata kamano familia mathoth nodong' ka yuago nyithindgi mane wito ngimagi e kinde ng'anyo ka nitiere jogo mabende nodong' kod hinyruok makoni kod kocha magibiro bedo ka gidak godo e ngimagi duto bang' ka nochielgi kod lisasi kata magina e kinde ng'anyo mopogore opogore bedo kwa nene pacho kae. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nobiro kod chenro mano mar chulo jogo familia mag jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo kaachiel kod chulo jogo mano dong' kod hinyruok makoni kod kocha e kinde ng'anyo makamano. Chenro makamano sani koro nyuolo penjo makoni kod kocha kapo ni chudo makamago biro bedo ka luoko oko kata wito oko chenro mar manyo ratiro. To bende nitiere jal mabiro bedo ka kawo ting' kata mibiro bedo ka imiyo kuma mar nego jogo mabiro bedo ka kawo ting' mar jogo mane onegi e kinde ng'anyo. Kose chul familia to weche makamago biro bedo ka rumo. To chenro mane ma sirikal biro bedo ka keto piny mar neno ni onge ja Kenya moramora ma biro bedo ka wito ngimane kendo e kinde ng'anyo ma bedo e pacho kae. Kaloni wang'eyo ni ng'anyo en gino manitiere katiba ma pacho kae kendo yiene jo Kenya duto mar ng'anyo ma onge ketho mwandu moramora. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejuanga e chenro mar mbako Oromo wabo bedo kod twak otudore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo. Antiere kae kod welo mabo bedo ka waporo godo wach mar mondo mi wang'iyane ni chudo makamano obo bedo kokonyo jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo. Kata kamano tok kosechulgi bende pod gibiro kawo okang' mar manyo ratiro kose pesa kose kawo to koro weche mag ratiro iweri godo. Welo mosedonjo e studio ka Nyakwara Mugejuanga antiere kae kod Brian Olang en jasum rieko e weche chike Vocal Kenya. Oyawre Brian ichio nade geno machiegni twak. Ichio maber oyawre ile Nyakwara machiegni. Nyakwara Mugejuanga wendo machielo mantiere godo antiere kae kod Samson Omondi. Samson Omondi en jalup director mano ka Kenya National Commission on Human Rights. Awache makare. Machiegni twak kinyi makawoni chio nade. Ache maber Joyce wache makare kendo amor kawuono pombiro goyo mbaka kod Nyakwara Mugejuanga machiegni. Erokamano. Nyakwara Mugejuanga wendo machielo mabu bedo katudore kodwa e studio kinde modhi mbele kod twak marwa mano Jacinta Nyango ma en min Kennedy Onyango. Kennedy Onyango en achiel kuom rawere kendo nyathi matin mano wito ngimane e kinde ng'anyo mano timore e pacho kae higa mokalo. Nyakwara Mugejuanga omiyo chak tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuo 36000. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mara mondo mi wane moko kuom graphics. Kotudore koda chenro ma jatend piny Kenya William Ruto nobiro godo mano mar neno ni jogo mane oyudo hinyruok kata mane joheragi otho e kinde ng'anyo mano mar kochakore higa mar 2017 oyudo chudo. Kineno kanyo mano ng'anyo mapacho kae chulo jogo mano yudo hinyruok. Chenro mar chulo jogo mano yudo hinyruok aya kata kamano ko nyalo mana dhi mbele wacho kanyo ni Makau Mutua ema biro tiyo kamoro achiel gi apis Attorney General ten migawo mar arita kaachiel koten migawo mar omenda pachoka mar neno ni chenro no otimore e yo mowinjore. Ka chenro makamano owinjo bed ni timore e thuolo mar ndalo 120 mabiro maneno ni jogo duto mano yudo hinyruok makamano kata jogo mane joheragi otho e kinde ng'anyo oyudo chudo e yo makare. Yeno mar mondo mi arwak welo montiere go e studio kinyi makawuono. Achako di Samson Omondi chenro makamano ma jatend piny Kenya William Ruto no biro godo. Beden chenro malong'o. Joyce erokamano kuom gwela mondo wago mbaka okinyi makawuono. Mbaka ni en mbaka matek goyo. En mbaka matek goyo nikech Kenya osebedo kod koko mang'eny. 2007 ne wan kod gima niluongo ni post election violence. Kanene jo Kenya ogore ba Kofi Annan obiro bwa timo gima iluongo ni 4-point agenda 4. Tachiel kuom agenda 4 go ne nitie gima nene iluongo na transitional justice. Bwa keto commission miluongo ni Truth, Justice
and Reconciliation Commission. Manene olos El Farioga Boro to biro ochako tich El Fariogo Chico. To teach Truth, Justice and Reconciliation Commission en tijene en rango gik maricho mosebedo katimre e Kenya ma iluongo ni gross human rights violations, economic marginalization, gik maricho manobedo kosetimre kanene ochakre kuma nene wayude uhuru nyaka 2008 kwa yudo post-election violence. To Truth, Justice and Reconciliation Commission nene odhi Kenya mangima ba ji oloso gik manene gidwaro nonego beniti mogi mondo wabed kod kwe. Then kwasebet gu kwe to wadak kaka ji makanyakla kaka joka ng'ato kaka jo Kenya. Commission nene oromo kod ji mohingo 4,000 mo submit memorandum gi. Kanene gi submit report tachiel kuom gik manene giwacho en nonego beniti mogi ma iluongo ni reparations. Not compensation. Pogruok nitiere kanye. Nitie pogruok nitie maduong'. Nikech compensation en agoyo jakarungu. Tabiro chule. Lakini penjo moka pendan to ang'o momiyo ne nagoyo jakarungu. Okay? Nikech mane penjo monego benwa penjire maduong' mogik. No, wadwa chulo gi nang'o. Mokwongo ng'ama ne nogoyo gi. Ang'o mane nokelo lweny no? Ang'o mane notimre? Then kawase chulo gi to what next? Mano bende manyuolo penjo machielo ni kosechul gi chenro mar manyo ratiro. Podi bo bedo ka dhi mbele to bila manotimo maundu makamago. Bende podi bo bed ka ikaw negi okang' mar chik. Chudo en mar miyo familia makamago mar mondo mi koro owe chenro go duto. En penjo ma aparo ni waongo duoko ne. Nikech kirango gima nyoro rais oketo mokwongo ndalo 90 apa ndalo 120. En ndalo matin kabisa. I think that is one. But mara riyo ntie gimonego beniti mulongo no proper profiling. To shida wa ohingo police brutality. One kod joma police onego, one kod joma police ohinyo, one kod joma olal, one kod joma otur, one kod joma owito mwandugi, one kod ji mang'eny kabisa mara tirogi osebedo koro ochore. So mokwongo days ma odiechienge ma rais owacho gin odiechienge matin. Fine, wanyalo loro wang'wa ta jon compensation gi maber. Donge I mean compensation ok en gima ber, but wanyalo loro wang'wa to wawacho ni compensation en gima otimre nadi, en gima ber. But yo man mwadwa luwo kwa dhi compensation. Okay? To sama wagomba kama compensation, ntie gima kisungu luongo ni justice. Justice wawito kanye. Adwa ni mak paro noge kanyo mar mondo mi bende kwa dhi mbele kod twak mar wabo bedo kwa penjore ni to en yo mane mibo bed kitiyo godo maneno ni oyud familia duto obed mano mane joge gi otho kata jogo mane joge gi ohinyore mar mondo mi wang'e ni chenro makamagi kosebiro nitiere jomoko manitiere kod uledhi manyalo gombo mar mondo mi odonj kata gi yut to seche moko onge jahera gi manotho kata mano manodong kod hinyruok. Adona rwaki twak Abrano Lang jasumrie ko weche mag chike mano Vocal Kenya kata kamano kapoka sumi kapoka rwaki twak dago mar mondo mi wane ane machinglo kata katun mane nitiere gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi bende chiwane pachi kotudore koda machinglo makama kwang'eyo machinglo makamano wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero Makao Mutua ema uwinjo bed ni telo ne mano kamiti makamano kata telo ne chenro mano mar chudo ne jogo mibo bed ka ichulo king'iye wang'i kaka jasom rieko e weche chike bendi mano mar Vocal Africa kata kamano king'iye koda pachi kaka jasom rieko e weche go mag chike bendi paro ni weche gi mag chudo bro bedo kadhi e yo makare kotudore koda weche Kenya katudore kod katiba mapacho kae kachiel kod chike mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda e piny ngima gi ng'ama oket kacha no chung'ne chenro makamae. Brian Gini ng'ama oket kacha Makao Mutua en professor mar chike. Koro kodok korka chike ong'eyo. Lakini king'iyo kata statement mane president ogolo cha. Ere formula mane magidhi tiyo godo? Oge chik magidhi tiyo godo. Ogimiyo kata chik magidhi tiyo godo. Then secondly kakwanyo gi kuma wadwa we godo no. 120 days okay sufficient time
mar timo gini nikech nitie categorization mar victims. Nitie joma olal, nitie joma police nonego, nitie joma oiny gi police. Koro gidhi timo sadi. To victims gi gin across the country. Koro formula mane ma gidhi tiyo godo mondo ji oyud ratiro. Mane ma koro question monego bedni wapenjo. Nikech compensation en gima ber. Lakini gima neno aneno ni Rais Ruto temo politicize issue ni. Because wach yudo ratiro should not be politicized. There should be a formula magitiyo godo mondo yud ratiro. Wach ni koro ka min Kennedy. O politicize yo machalo nade? Gima temo wacho ni because sani ang'eni otemo manyo re-election 2027. To one of the options ng'ise ni nikech wach police brutality ji nonego ji manolalo ngimagi ji molalgi nyaka giyud compensation donge. Lakini instead of fuata formula maber mondo ji yud ratiro otemo la shortcut. Nikech categorization mar 120 days ok insufficient time matimo categorization mar victims gi. To formula mane magidhi tiyo godo chulo victims gi idhi chul gi pesa di. Nikech categorize tiyo joma noinji ichulo gi pesa di. Tiyo joma nonegi ichulo gi pesa di. Categorization ere kaka gi come up gi formula mar chulo jogi. Koro before kata wadhi compensation to bingeni chakre time be run donge gin gi 120 days nyaka sani onge gima gisetimo. Koro ka time no elapse koro ang'oma wadhi timo koro. Emomiyo awacho ni gini gibedo politicized. The intention ok ni ji oyud ratiro. To mana penjo mabende ne wapenjo kadwe ketwa ka Samsona. En okang' mane mwinjo be ni keto piny mar neno ni chenro mar chudo otim e yor ler maonge dewo wang'a kendo mar neno ni onge jogo maseche moko nitiere kod oledhi ma obedo kod paro mano mar donjo kacha mar mondo mi gin bende ochulgi kata obedo ni onge hinyruok moro amora mane gidong godo kata onge jafamilia moro amora margi manotho e kinde ng'anyo mosebedo ka timore pacho kae. To bende par ni en kochakore higa mar 2017 nyaka sani higa mar 2025 matinde ni gin joma thoth ahinya. Joyce, adwa duoki at 2008-2009 kanene one post 2007-2008 kanene one post election violence. Then wadhiwa bedo kod Truth, Justice and Reconciliation Commission. Commission neno dhi throughout the country ka collect mokwongo pach ji. Mar ariyo kotimo profiling ma victims. Mar adek kotimo categorization. Mar ang'wen kondiko report. Commission ni neno tiyo chiegni higni adek katiyo tijni. Sama neno timo kama to nene en gi jolony ma opogore. Nene en kod psychologists, nene en kod lawyers, nene en kod teachers, nene en kod data analysts, gin gi ji mopogore. Ma nene miyo gitiyo tiji kaka dware. By the time nene gitieko, nene gi receive submissions mag G4,000 ma opogore across the country. To mano nene miyo gibedo kod grounding mamiyo report mabedo accepted. Now, kanene gichiwo report no has not been implemented nyaka kawuono. Again, what politicization manende osiep nawacho. Now, pokwa implement Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Ma e report manene wacho weche mag compensation, wacho weche mag reparations, wacho weche mag truth, justice and reconciliation to the families. Now, we are at a point makoro wacho nwa compensate victims mag police brutality. Apan penjo maduong' monego bedni wapenjore en Kenya kanigo. Wasebedo kod victims machal nade. Nikech wasebedo victims mopogore. Wan gi victims mag police brutality. Wan gi victims mag state torture. Wan gi victims mag extrajudicial executions. Wan kod victims of different kinds. To victims gidwaro compensation is good and compensation ber. But then wan gima chunji gombo en gimiluongo na accountability. Gima ng'ato dwaro en none ng'ama neno tingo, ng'ama neno fire the bullets.
mani onego nyathine in terms of accountability. So kama dwa timo process ni maber mokwongo nyaka waluong everyone into the table. Nyaka ji duto bi mesa migo e mbaka. Mesa ni nyaka ting victims. Mesa ni nyaka ting organizations mag sirkal kod mok gin mag sirkal. Mesa ni nyaka ting observers. Mesa ni nyaka ting international community. To mesa ni nyaka bed kod gima waluongo ni public participation. Baji winjire rules and regulations ma onego bed tayo wachno. So kwasebedo kamano waduto wago mbaka yaka wanyalo bedo go process mabo bedo accepted biji wachno manigo e gima wadwaro. But kawatime just for the sake of wachio to wachana wadwa chulo joma nene oyudo tab. Aparo no process no en process mok bi miwa gima wadwaro. Nikech waduto wang'eyo gik matimre Kenya kan sama gin mora ila New York to one kod joy riders one kod joma bro wok to ng'ato wacho nu abende nene ng'ato tho abende nene ng'ato hinyre abende nene ng'ato timang'o to kawarango joma nene otho kata joma nene hiny police ndalogi mokwongo ng'ato kaneno tho ntie gima nyiso ni ng'ato tho bedo ni neno den ng'ato kotho ok nyis ni ng'ato tho. Mokwongo nyaka bed postmortem report. Postmortem report no nyaka bed ni ntie independent pathologist to ntie pathologist ma government to ntie police to ntie ango. Even most of deaths maneno timre ng'eny gi amushu anongo kuta postmortem report go. To kata kaneno tim gi inyalo yudo ni police process maneno tim ni nokuber. I think that is one. Number 2 ntie jomoko mabende jogi neno to kawo yiko moko report. So report no onge. Mara dek ntie jomo ol gwachno. I mean ng'ato wacho na nyathino osetho okadwa wach mang'eny. Okadwa kendo mondo wayaw gima kisungu luongo ni wounds. So samwa chako process ni ntie a lot of things monego bedwa put into consideration. Lakini kwa dwarango pen and paper in a process so we are going to lose everything and okwa biyudo even ratiro ma compensation no. Let's say in compensation imaji dwaro okwa biyude as is required. Yena mar mondo mi arwak min Kennedy Onyango Jacinta Anyango etwak okinyi makawuono machiegna inya Jacinta ichiwo nade kendo machiegna network. Machiegna network okinyi makawuono ang'eni chieng' tich abich mano mar juma mokale mano injo ka jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mar chulo jogo ma obeda jok mane nyithindgi owito ngimagi e kinde ng'anyo kata jogo mano dong kod hinyruok makoni kod kocha. In kaka min Kennedy achiel kuom rawere ma kuom hawi marach no wito ngimagi e kinde ng'anyo makamano e kinde mani winjo wach makamae reaction mari no bedo nang'o? Actually kana winjo wach ni anto mokwongo ne ok amor nikech chudo midwa tim en chudo mar pesa. To pok aneno ng'at manonego nyathina police manonego wuoda. Nikech kata king'iyo wuoda ne 12 years old no onge mandamano nonege gi police chieng' mar mandamano no. Koro kana winjo wach no kamor mokwongo ok rach na kidwa ywe pi wang'a bok rach na kigona pole. Lakini gima na dwaro nikech sirikal nigi teko kendo en gi teko mar yudo ong'e police kate kendo ginie tich kendo pod girwako uniform kendo pod gitiyo. Koro ka saa te idwa negi nyithindwa tichulo pesa inego nyithind tichulo pesa ing'eni mano onge kaka ok bidwoko chien nego nyithindoni. An naneno ni police ka an awuon gi chunya kaka min Kennedy to na dwaro ni police mano nego Kennedy sirikal ong'e nikech ng'ama ne pango tich chieng' no ng'eyo noningo kaw kuongo gol police ka mondo kuongo migi punishment ging'e ni gima ne gitimo rach mondo jowadgi manie tich koneno tok chak tim machal kamano. To ka pod antiere kuom min Kennedy nyaka sani koro be pod itemo mar mondo mi many ratiro ni nyathini Kennedy mar kuom hawi marach no wito ngimane e kinde ng'anyo kose nikech winjo kanyo ka Samson mawuok ka KNCHR bende wacho kanyo ni e kinde ma koro imanyo ratiro nitiere postmortem winjo be ne timo nitiere oboke mopogore opogore mowinjo be ni iketo katelele kinde ma koro sirikal bro bedo kaka chenro mar chudo. Bende sani pod imanyo ratiro kosin chunyi no se ol kalure ni iwacho ni kata police manonego nyathini be poko many kata bong'isi ni en mai. Chunya to ol tok nyalol kabisa to gima kaduki chien gimomiyo pod amanyo to kaka tim onge nikech anana kama to gi lweta kama to an piny be onge an chien onge ng'ama nyalo maka.
dong na kon rais nasewacho ga mokon rais nogona simu wakati no nogona simu kaka an min Kennedy kendo mana simbani kendo Dennis Itumbi ema nogoyo momiya rais ma keto loudspeaker ma ot te winjo kapok aiko nyathi tarik 4 Julai last year to kona ni mama Kennedy pole nimesikia chenye imefanyika tabiro luongi ndio kaka nonyisa abiro luongi mondo abed piny mo make sure ni Kennedy oyudo haki nyathino ne tin naparo ni haki mokwongo en mowacho no biro ng'iyo ng'amo timone kamano ko naparo ni haki mokwongo en manyo ng'atcha to gino no dhi molal kamano ma igoro mu koro miyo kata ka nyane no gino Friday nyange ni mana kako ja wach ga to kalo to be no luongi adira no ko luonga simi no poko goya seoro nyaka message mase confirm ni man to namba Itumbi lakini wach no norumo kamano Yiena mar mondo mi arwaka Brian Olang bende to ka wadhi mbele ko twak marwa Brian anno ka ibuonjo ko tudore kod gigo makata min Kennedy wacho kalore ni nyaka sani jatend piny no gocho ne bongise ni yes obedo ka wamanyo ratiro kata kamano nyaka sani poko yudore yo makare kata kamano winjo be ni e kinde makoro imanyo jogo ma ibiro bed ka ichulo winjo be ni manyo gi e yo machalo nade nikech nyaka sani koro wang'e ni records nitiere kata kamano sirikal bende osebedo kod records magimo pogore nikech kinde ka kinde kata ji kodhi e ng'anyo winjo ka sirikal biro wacho ni kwan makamae mar joge manotho kiwinjo migepe mamoko makedo ne ratiro mag oganda to wacho kwan mabeto pogore benin god adiera ni kata kwan mibo bed kichulo biro bedo ka en kwan mar adiera seche moko bo mar bedo ka tiyo kod dhongere mago mabedo fabricated gima owadwa no wacho bingeni the different categories mar victims mokwongo then secondly kata king'iyo press statement kana ma sirikal golo ido ni Kenya National wacho ni kata ji 60 olalo ngimagi then Murkomen biro wacho ni ji kata 40 molalo ngimagi koro king'iyo discrepancies gi koro ng'ama wacho diera ka nikech Kenya National yudo ka gine ground e protest matimore ng'anyo te matimore yudo ka gine ground gine magidhi e postmortem matimore gine ne mortuaries gite to jo serikal okwane kono koro kata victim magine godo gi kata list magine godo gi gigolo kanye yudo kata min Kennedy kapara kata kaje sirikal moro osodhi olime kata donge koro formula mane magidhi tiyo godo e compensation magida timoni kata king'iyo ndalo momigi no tiyo godo no ndalo no ok insufficient mono git categorize victims gi nikech king'iyo conversation onego beni en mar holistic conversation mo involve civil society or involve government give victims lakini sani kapok gichako wachni okapar ka jogi yudo ratiro mamiyo wacho ni gine en gima obedo politicized the intention ok ni jo yud compensation kata justice en political mane gima neno to liability winjo be ni bedo determined yo machalo nade kapod antiere kuomi Abrana inyanya kutudore kod gigo masani timore nikech wang'eyo ni jogo manowito ngimagi kata jogo modong kod hinyruok adira police kata jogo matiyo ne sirikal mano kelo miyo giwito ngimagi kata gidong kod hinyruok king'iyo katiba sirikal men gi jukumu mar rito ngima donge koro gine mana king'iyo joma nowito ngimagi kata joma nohinyore jogi nohiny gi police kendo nono gi police koro ka yudo justice mokwongo kata ka yudo ratiro mar jogi mokwongo joma nonego jogi kata jo polisi mane onego nyithindogi kata mane onego jo Kenya gi emonego beni maki tere court mokwongo kata kapok odonjo wach compensation gi nikech kata king'iyo onge cases very few cases manie court sani motere police edo e wach nego ng'ato kata wach jo ng'ato koro kanyo monego beni wachake mokwongo mbaka ni mane magi maneno min Kennedy kaduoki etwaka pok adhi kata ir Samson kaduoki etwaka yeso se wach ne ibo bed ka ichulo jogo mane nyithindgi owito ngimagi kata jogo mane odong kod hinyruok e kinde ng'anyo kalore ni nyaka sani familia moko osebedo ka wacho ni burden magidong godo en burden maduong' ahinya to koro kata omenda matin mibo bed ka imiyogi che moko biro bedo ka izen burden in kaka min Kennedy to mar Kennedy no weyi kod burden machalo nade kata no weyi kod machalo nade to pesa no komi kaka sirikal sani koro osebedo ka wacho nikech onyalo wacho ni nachiel kuom jonyuola madira diera nyaka ne kuom awi marach Kennedy to isebede limelight kimanyo ratiro ne nyathini kalore kod gigo manotimore kata kamano pesa no bende biro konyi adira diere hoyo chunyi kachiel kod mar familia mari an kawuoyo korka kora pesa no ok onyalo hoyo chunya ok onyal konya nikech bende chalo mokwongo wacha riro chalo pesa mochun makoro goe koko
ni mi jogi makoro chune ni mondo mi ochako an gi chunya no ni mondo mi ochako dwar kendo gimo dwaro kendo 2017 ni onno ni kotimo kamano dhi bedo gi yot nikech en gimo goye koro dhire an pesa no an gima ne dwa konya maduong' moloyo mane nyalo miyo kata chunya koro kata kayuak tani nyathino ndo gi kwe ng'at manonege police manosute ingeni kinyo ng'ato wan wakamaka inyo ng'ani tidhi make tanena diri ni kata no inya kata koro biro chula ten bendo ose miye chwat mondo ng'e ni seria nitie koro seria mado kuongo lo to nyaka sani bende nyalo wacho ni intiere koda gigo manyalo konye yo makare mano mar yudo justice. Number 1 wan kod gi jok mochung' ne ratiro mar oganda ma en joka human right ging'eyo an gi postmortem report manotim an go tasno an gi burial permit koro kata kiluongi death certificate mano be an go koro kang'e kamago pod nyalo konya okang'e ni mane gi mane mibiro dwar lakini mago te ma an godo Samson kaduokie twa kopogore koda chudo makoro serikal osebedo kowacho ni kaluwore koda wanyalo wacho ni burden mane jogo moto nikech kopogore kata koda nyithindo manowito ngimagi nitiere jogo maseche moko ne gin bride winners e familia magi to komawi marach gine mane giwito ngimagi e kinde ng'anyo nitiere moko mag ne gin bride winners ani gidong kod hinyruok moko kuomgi ok nyal kata wuotho moko kuomgi ok nyal timo tije mopogore kopogore kod financial loss makoro serikal osebedo kowacho ni familia ni koro ok nyal jikimu yo mane mowinjo be nitiyo godo kendo Joyce mokwongo sirkal en gima waluongo nu gidhongere ni primary duty bearer. Primary duty bearer chalo wondala. Tij wondala en rango nu jomani dalo chiemo, jomani dalo nindo maber, jomani dalo ngi lewni marwako, jomani dala otimo gik moko duto monego bed ni gitimo. Mane momiyo waluongo sirkal nu primary duty bearer kod dhongere. So tij sirkal en rango ni joge orito nade. Nyithindo dhi school, omiji security, jin kod ngima maber kod gik moko ailago. Aparo nu shida ma wasebedo kodo enu serikali otamre tiyo tije kaka primary duty bearer. Ma primary duty bearer en nyako rang ni jo Kenya odak nadi maber. Nikech wang'eyo ni joma nino wito ngimagi and apani gima rach mogik kodu jimo sebedo ka wito ngimagi over the period en yudo ni ng'enygi gin jok ma yudo ng'enygi ok ne gin joma ni maandamano. Ng'ato neno wuok tich eni bus station bunde ogoye. Ng'ato nene ni ode oneno TV bunde ogoye. Ng'ato nene timango bunde ogoye. So yudo ni ng'enygi gin joma they were not direct demonstrations. So sama sirkal timo compensation mano is one step. But one called steps moko. Mokwongo nitie gima iluongo ni acknowledgement. Sirkal onego bed acknowledge na gima kama nende otimre. To aparo ni rais poko acknowledge ga nu police kata state ni nobedo involved gik maneno timre. So the first step en wadwaro gima iluongo nango acknowledgement. Orinjo beni gi acknowledge yo machalo nade. Sani kono magisewacho ni gichudo mano ken acknowledgement moromo. En acknowledgement ma itimo ka idok chien. En acknowledgement itimo behind the curtains. Okay, en acknowledgement ma ng'ato wuok to wacho ni mama kosa maneno timre. Mama Kennedy wacho ni rais neno gocho ne. Rais osegocho nu over 200 victims manene jonyuolgi manene jogi owito jogi. Wadwaro a public acknowledgement ma rais wuok to wacho ni I take responsibility as the head of state ne gima kama neno timre under my watch, under my responsibility. Mane acknowledgement mokwongo ma jo Kenya bro dwaro. So kisetimo acknowledgement as the first step, then the second step any keto process. So this first process any process ma seeking accountability. Accountability enu min Kennedy wacho no ntie ng'ama neno wuok kadhi chieng' no controlling crowd
ng'ano no tingo bunde, ng'ano no tingo tear gas, ng'ano no rwako uniform ma police, ng'ano ne kod tag machik dwaro. So ng'ano ong'en ng'ama ne no ywayo bunde mane no nego wuoda kata mano nego nyathina en ng'ane. Wadwa neno ng'ano mak. Number dek, wadwa neno ni institutions makatibo miwa, one National Police Service, one Directorate of Public Prosecutions, one Independent Policing Oversight Authority. Institutions giduto, one judiciary. Wadwa neno ni institutions giduto ni luwo wachni. Then mara dek kama ose timre to kore ko bobo to wachon okay koro wanyalo golo gima yweyo pi wang. But ok wanyal chako kod yweyo pi wang. Nikech kwa chako kod yweyo pi wang bo nyiso nwa boga nego ji to aywe pi wangi. Wanego ji to aywe pi wangi. Wanego ji to aywe pi wangi. That's what I mean. Waywe pi wangi pesa. Wanego ji to aywe pi wangi pesa. To serikal kaka primary duty bearer tije oken tije nego ji. Serikali kaka primary duty bearer tije en tije rito ratiro mar ngima dhano. To mano e gima wadwaro ni serikali otim. Ok yweyo pi wang. Pi wang is just an aspect to kendo en aspect matin kabisa. Nikech kiyweyo pi wang Mama Kennedy, iyweyo pi Olang, iyweyo pi Omondi, iyweyo pi Joyce. Wan ji adi Kenya ka. We are over 50 million people. Ibo yweyo pi wang ji duto. Gima wadwaro en iketo systems matiyo. To systems gi iketo kod institutions mag government. Systems gi iketo kod gik monego bed ni timre. Not sporadic ok gik ma sporadic mitimo ka tiweyo itimo ka tiweyo. Nitie gimida medo brand. Ada medo gimoro matin. Nitie gimiluongo ni command responsibility. Sani ka police wuok kae, ka nitie ng'anyo to police wuok ne dhi rito kata rito ji mang'anyo kata dhi ginene. Probably dhi ginene. Dhi ketho ng'anyo no. Donge. Nitie ng'ama golo orders. Ni Olang en police maya Kilelesha police station or Dennis Street Road. Donge. Koro ng'ama golo orders ni ka Olang no ya Kilelesha police station or the Street. Donge. No mi orders no dio negri. Ng'ama no golo order ni. Jogi bose maki. Magi no gimoro no timre. Mono jo yudra tero. Nikech okonya bedo ni 207 same thing ma wacho 28 2017. 2023. Iga mokalo nyaka iga ni to onge ng'amo ter kata do. Police commissioner ni kanye, commissioners gi. Koro ka command responsibility nitie ma police commissioner ong'eyo ni ka golo orders mar shoot to kill to ng'ato dio negi ng'ato dio wito ngimane. Odhi kawo sole responsibility ka commissioner mar police kuom golo orders ma illegal. Mano magi mwadwaro. Nikech okonya bedo ni iga ka iga ji wito ngimagi to we about watch compensation the same thing every single day. Next thing winjo ni commission of inquiry gigo osewinjo mang'eny okoda gigi kendo. Koro somebody must take responsibility. To bende mano nyalo miyo bila bende koro medo tiyo kod teko mathoth e kinde ma gidhi e ng'anyo kapod antiere kuomi Brian. Kalure ni ka gidhi e ng'anyo ka ging'eyo ni ka gihinyo ng'ato ka gichielo ng'ato gi magira ba ng'ato wito ngimane to ging'eyo ni dong sirikal nitiere kod chenro mar chudo we koro watima gini to wan bende onge gimibo kawnwa nikech adire nyaka sani pok waneno kata obila ma osemaki botwe kata kuom ranyisi min Kennedy mosebedo ka wacho ni pok aneno obila no komaki matinde ni entiere atia lakini koro chiko umi. Ineno ka onge action mokaw gi police ne police manego jige mano wacho ni iga ka iga gibedo gi igo moro ni koro ginyatimo ginyanego ng'ato to onge kumitero gie lakini the moment kikaw ng'ato ko nego ng'ato to maki otere do timbe gigi borumo lakini ko kwatimo wachno wabu bedo ka wuoyo ka pile kata dwe mabiro boluonga ka wuoyo about the same thing. To mane gimo winjo bed ni kumo e ong'ala ikuma ahinya kalure inte gima idwa medo kapok nitie gima dhongere kendo luongo non reputation. To aparo ni shida maduong' mwasebet go en nitie culture mwasebedo kwa olo no pi nene wapidhe so wasebedo kwa olo ne pi wa olo ne pi culture miluongo ni impunity.
to en culture ma osedongo ma kaka waprune onge to culture ni wakete nikech gimotimre to onge gimatimre ni jowadu uok udhi operation jo uoneko police manende ungo nego ngato police manende ungo nego ngato kiny kendo udhi kode inang mabuta mitimo kamano koro culture man reputation ni en gima wasebedo ka wamedo nepi to wachopo kuma koro obo hinyowa to aparo no obo hinyowa not just on the police but obo hinyowa on all aspects of our life so obo hinyowa police obo hinyowa judiciary obo hinyowa independent policing oversight authority obo hinyowa all institutions nikech ginma onego bed ni timo nikech police kagiwok kaneno kanyawadigi oneko ba omake botweye kiny kowuok obende kodhi e tich to bwacho no nyaka rang maber nikech kapo natimo gimok dwarore to chik bodhi koda but process state ma wantie as a country enu itimo to gimatimre ni onge itimo to gimatimre ni onge so obedo a way of life taparon tap maduong' mwasebet go particularly on police enu kanene wachako mbaka mar local police Elfarioga Birio after post-election violence Elfarioga Boro Rais the then president Mwai Kibaki together kagin kod Raila Amolo Odinga nene giketo task force matije ne rango kaka police nyalo lokore task force ni notiyo tich maber ndi bua kelo chike wakelo migape mopogre wawacho ni wanyiew ni police uniform wamigi mtokni watimango lakini gigi duto osetimre lakini gima otamre lokre en chikgi mar nek chikgi mar hinyoji chikgi maru bedo nok gikonji kaka dware mano otamre chik no otamre niwach okwadwa wach mar accountability police inosiepgi sami wacho ni gin wadwa nyiewnu mtokni unosiep wadwa gero nu police station unosiep wadwa keto nu CCTV unosiep wadwa medo wosara unosiep kitieko to wanani bas kwasetimo gigi duto to wadwa ni kumako ngato to utrite maber wadwa ni ngato kodonji police cell to ngano rit maber wadwa ni kudhi timo investigation mag motimre wadwa ni kachiel kuom motimo gimarach ngano twe mano koro siepu kod yorumo so there's too much that they want from others but from them they expect matin kabisa and matin kabisa conversation makgidwa mogik en conversation mar accountability conversation mar rango kaka utiyo mar goyo gimwaluongo ni peksen composition mar conversation mbaka mar goyo peksen en mbaka ma police okdwa gidwaro ni mbaka moko duto wanyalo goyo miwauro sara maber miwauro mtokni miwango lakini kaka watiyo amano to kikudonjie to kanye matab maduong' ma watamre wokie nitiere min kende nitie gimidwa medo Madwa mana medo matin ni wachalo kaka ka in wuoro mar nyithindo in gi nyithindo mang'eny to in gi pesa kendo in jamoko nyathini kata odhi e skul en kotimo makosa en idhi ng'iyo one nyaka somo en kotimo makosa idhi diko mana jopuonj waneno gi mang'eny idhi diko mana jopuonj miyo gimoro matin nyathine ni weya en kotugo kanyo kogo nyithind ji en ok miye punishment en okia ni oningo beni chwado ji nyathino dongo ga nang'o en oendelea dongo kong'e ni baba biro chulo kata ka go idonge ka go yuchwera motudho donjo no to baba chulo tigo lajel koro polise gi ok oningo bed kamano oningo gibed gi luor magi gin chalo nyithindgi to magi chalo wetegi ing'eni wan kaka an janyuol pesa mar rais dwa miya no ok dhi konya kata matin mana kaka medo wacho ni an oda Kennedy mane strong adong gi nyithindo ariyo man gi sickle cell anemia awacho pile koro pesa ni chal modhi mane e thiedho nyithindo ka ting'eni chon kata ka nyathagra ka thiedho to nyan gi moro ma steady masomo mang'eyo ni ma to dhi sikul to biro konya to sani ing'eni kata omiya pesa to chal ng'ama otimo nono an gima duong' e ngima na ni police cha mondo ong'e ni gima notimo na nohinya e oda
Atunyaka sani bende ne uchwalo ngur maru nyaka kadul manono tijo bila aipoa to chenro chopo kanyi nikech aipoa bende makinde mathoth gi jabedo ngala manyime mar neno ne gin luwo ndach kako bila ne tiyo. Kendo jo aipoa go bedo ga nyaka sami timo postmortem. Kanu wadhi kendo gin mane giluongo jonyuol. Kanu wadhi ne gikona ni dwaro evidence. Mano ana wuon gima na winjo kane giwacho ni gidwaro evidence. Evidence mana nyalo miyo gionge kopogore gi postmortem mane an godo report. Mabende ne gintie sama ne timo. Mabende gikwero wanyaka ni an kanitimo ne ken postmortem noko konwa ni wamanyi family member moro manyalo dhi chung kacha. Giluongo daka mogi kaka wuon nyathi nyadhi chung kiyango nyathine. Notame. Koro ka gikoni kare gol mondo kel ng'ato. Kikelo ng'ama chielo already giseng'ado kuma no oyuyore mano ogo risasi. Koro kar gitieko to giwacho ni ok giyudo risasi. Matieni wan ne gitiyo kodwa gi nitiere gimoro mane giumo. To ne ok watamore an gima na ayie ma pod anuoyo ni nyathina ne dono negi bunde kendo negi risasi. Mane gima na dwa ng'eyo. Koro postmortem ne gikwaro wan mondo wakel evidence. Evidence na onge go wakati no nikech evidence ne nyathina ma seiko cha. Evidence ne postmortem report mane golo no nege gi bunde. Koro no kang'e kuma to postmortem report koro nogolo nango. No nege gi risasi. To risasi noko yudi. Ni wacho nok giyudo. Makosa mane gitimo bende ne nitie ni nok giketo family member moro achiel machung' neno ka gitimo giyengo. Ne giwacho ni risasi ok giyudo. Pod intiere kod geno ni boyudo ratiro kopogore kod pesa. An kata pesa na onge go gigeno nikech ka koro goche mano gochna ni biro luonga ka nyathi e koth opoka iko to nyaka kawuono wania. Pod geno nyaka mar piyo piwang no dibedie. Onge geno mora ma an godo. Pod ayuaka nikech min nyathi to biro yuak nyaka chieng' atho. Kaluwore gi lit ma an go. Yuak man pod atim. Ayuaka Nyasaye. An koro ayuak ne Nyasaye nikech ka baba wuok winji yuak ne ng'a dong Nyasaye. An ayuak ne Nyasaye. Aya dwa na wakao yoyo moro madundo nyakwara mugia jwa mwadho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa pachi benabo bedo ko akao ko kaliro waduto te mag tudruok mano moriwo namba wa mara riadek au chiela no Facebook achiel kod YouTube kama wantiere achiel kachiel pach jopenya bedwabo bedo kwa kao banga yueyo mwakao gisani kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kara in kanye, okaneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Onego warom ka sadi. To sani sabich oseromo. Atiyo mos ahinya. Kore kawuok e ot sani an abiro. Nitie wach moro amora marera madhi nyime kindi gi niti. To kata kamano an karangi maber. Ok apar ka nitie nyako manyalo heri. Nitie ngero moro mawachoga ni jomofuwo wuoyoga mang'eny ka giparo ni gin gi riek. Niti no en osiepna. Chai ni mit ahinya. Atemo wacho, ok amadhoga machal kama. In jatedo maber. Thank you.
Tich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati chadek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Machiegni kendo nyakwara Muge Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV kama wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo. Kata kamano kapok wadhi mbele kod twak marwa kinyi makawuono, yena mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama wang'eyo ni odiochieng' makawuono tarik 12 romo makelo kanyakla sirikanda kor gwenge duto mapacho kae ochakore ayanga e kaunti ma Homa Bay. Romo makamano chakore odiochieng' makawuono kendo biro bedo ka dhi mbele nyaka chieng' tarik 12 mano mar dweni kama koro governors mawuok e counties mopogore opogore koro oromo kanyo mar mondo mi giporane wach mar neno kaka counties magwa nyalo dhi mbele e yo makarigeno ni odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka yawo romo makamano ayanga. We wawinjane gigo madhi mbele e kinde romo mano mar devolution conference madhi mbele kata mochakore ayanga odiochieng' makawuono e county ma Homa Bay. Mano an gi nyinga iluonga ni Joyce Nyawade. An gima apako maduong' ahinya e ohala ni gini okelonwa yuto maber ahinya. Kendo e Homa Bay ka waneno ka wan gi yuto maber ahinya. Otendi opong' kendo jowuoth bende ng'eny. Gimoro amora timore maber. Gima dakwa gavana marwa Odiso Nyawang'aya. Nyako no tiyo ok en dhaka. Nyako no tiyo olosonwa town maber ma town wani ang'eni 2027 odhi bedo city. Mane gima akwayo. Gi ote man go ne johala. Ohala neno kaber. Kaka wan waloko an rech tin. Wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech e Homa Bay ka mondo johala yud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Ero kamano. An iluonga ni Ulda Tieno Ochieng'. An ja ohala mar chiro miluongo ni Shakaola Bath to Aristotle. Ana atwengo to soda bende auso. Ne riwruok mar devolution mobiro ni okelo nwa ber kaka wan jo ohala i town kaeri. Kendo kaneno seche makamagi welo se donjo i town kama ng'eny. Kendo kaka an ja ohala kanyo auso soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara ka ne rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kaeri. Mane madawachi. Nyinga iluongo ni Mr. Geoffrey Okoth Festus, mong'ere gi iluongo ni Mr. Nduso. Mokwongo
wagone county government erokamano kaachiel gi national government erokamano kaluwore gi devolution conference mantiere Homa Bay, dala mar Homa Bay. Wan kaka the business community kata kaka johala waneno pogruok mang'eny kabisa, kendo waneno welo koa kila county ka county kodonje dala mar Homa Bay. Otende wa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi, tich waneno ka tich okrach, tich nitiere dala mar Homa Bay. Omiyo ka gini nyalo dhi adhiya kama endi, nyalo dhi adhiya kama nyaka 2027, to Homa Bay biro bedo a city, kendo already osebedo city. Omiyo wakwayo governor marwa, tich mosetiyo matek, tich ma governor osetiyo tich matek molo kuonde mang'eny. Omiyo wakwayo jo siasa kata jo ohala kaachiel gi jok mabendo opogore wariuru governor wa lwedo mondo mi gik matimoregi otimrenwa, mondo mi town wall obed gi lokruok maduong' kabisa. Gima duong' mane waneno kada mo waneno chien kucho e weche mag rech, johala mag rech ywak kaluwore gi ng'ikni mokni kare, nikech wayudo ka rech ogole company miluongo ne factory ne ok omiye johandwa makagi malokol gi mondo mi okaw rech oter malo ka mondo johandwa us rech. Wakwayo kendo ni kaluwore gi weche matindo tindo maluwore kata kaka chal mar ginene, chal mar weche mag chiemo, weche mopogore opogore matindo tindo kaka ring'o, gik mopogore opogore, ne wakwayo jowa mantiere kagi ni mae sama koro nego giger johala ma Homa Bay mondo Homa Bay bendo yude konyruok kaka nyalo konyore. Kendo akwayo county government kaluwore gi sani onegore ben wating' nying gavana mamalo kabisa. Chiro maduong' ma wantiere, maduong' mar modern market maduong' opposite Civiling, ne jogo power nyocho ng'ado stima. Wakwayo ni mondo giwuogi jo power oduoknwa stima bang'e gik mang'eny ka welo osedok obiro wach bang'e to stima oduognwa mondo mi stima obed karwa mondo waginye. Ne johala ma bende dhi tiyo malo manyo okaw nyingegi madhi tiyo malo kata madhi uso Homa Bay High kaachiel gi stadium, wakwayo ni ubed gi ikruok makare, nikech nyingwa wasegolo johandwa duto te manyo waseti represent nyingegi kuonde ka gitim gik moko makare ma welo obed kodgi, kendo welo yiene ma Homa Bay kendo investors obi mondo ger Homa Bay mondo Homa Bay obed makare. Ka jago gi nyinge luongo ni Calvin Onyango Molo, ja boda ma Homa Bay ka adwa ni mondo awach gima dhi mbele gi devolution madhi mbele sani en ni wan ka jo boda wamor gi gima timore. Iyudo ni sama ne welo chako biro, wan ka jo boda wendo ko biro wachudo direction maber, wating'o gi gimiwa pesa maber, an wayudo kaka wadok e ot gimoro. Ayo omedo kwayo governor ni tich motimo en gima ber, omed mana kelo welo kaka okelo gini mondo Homa Bay chwa ka obed gi nying maber. Gima kaka gini miyowa yuto en ni sama welo biro to wating'o welo, sama wating'o welo chulowa, wayudo gimoro wadok godo e ot. Kopogore gi mano, wan bende nitie jowa moko mawachungo do ka made bende noyudo tich kuonde achiel ariyo adek ei gik matimore ni conference matimore ni, en ni mondo wayud gimoro wadog e ot at least, kik wadong' nono. En ni gima gini konyogo ok ochuno ni ka wendo biro to kawo gimoro miyi, en ni sama wating'o gi wayudo gimoro. Sama jo ohandwa gi uso rech, uso machalo kaka pi, soda gi ging'iewo gi kendo wadongore maber. Mago pacha jopiny e kaunti ma Homa Bay kotudore kod romo mano mar sirkand loch gwenge ma ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. Romo ma kamano chakore kawuono tarik 12 kendo biro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tarik 15 e kaunti no ma Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka yawa ayanga romo ma kamano. Winjo kanyo jopiny e kaunti ma Homa Bay gintiere kod geno mopogore opogore kotudore kod romo ma kamano mosechakore ayanga e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano kapoka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono, ang'isi ni bende wabobedo kwa kawo pach jopiny kotudore kod thuon wach mwatwaki okinyi ma kawuono ma en chudo ne midhiero mag ng'anyo. Adwa wadhi ane wawinjane kaka josiaya kata jopiny e kaunti ma Siaya noloso kotudore kod chudo ma kamano ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni bobed ka ichulo jogo mane nyithindgi otho kata nodong' kod hinyruok makoni kod kocha e kinde ng'anyo kochakore higa mar 2017 nyaka sani. Wawinjane monde. Ningependa kusema hivi, kwa waliopoteza maisha yao, serikali ingeweza kutembelea familia zao, at least iwajulie hali, hata kama ni kuwapea motisha, kuwafungulia biashara wale ambao wenye
maybe zao zilifungwa ama zilichomwa, zilifanyiwa hiyo uhalifu. Na waliopoteza maisha, serikali jaribu kuinua waliobaki. Mimi naunga mkono, kwa maana labda hao wenye walipoteza maisha yao ndio wenye walikuwa na support, wanapea nguvu hiyo familia zao. Paro ma sirkal ogolo mar konyo kata chulo joma ne obedi maandamano en paro maber. Mano paro maber mokwongo. Wagon sirkal erokamano, lakini akwayo ka sirkal nyalo tiyo kata gi jo human rights mondo kila familia kata kila kijana mano oshiriki maandamano nyalo yudo kony. Nitie kata joma nohinyre moteri e osuptal mapod kata bills mag osuptal pod ka gichulo. To nonro nyaka tim ma kila ng'ato oyud haki mare. Aya mago pat jopinye kaunti ma Siaya kotudore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani nyakwar Mogejwang, antiere kae kod welo adek, antiere kod Brian Olang, ma en jasum rieko e weche chike, Vocal Africa, Jacinta Anyango, min Kennedy Onyango Rawera, ma hike ni piny manowito ngimane e kinde ng'anyo, kachiel kod Samson Omondi, jalup director mano mar Kenya National Commission on Human Rights. Watwa kotudore kod chenro ma jatend piny Kenya William Ruto yando wacho ni dwa chakore kuom thuolo man ndalo 120 mabiro mar neno ni jogo mane nyithindgi otho kata oyudo hinyruok e kinde ng'anyo chula. Brian, achako kodi kinde makoro waduogo e twak okinyi makawuono. Iwacho kanyo ni chenro makama jatend piny Kenya William Ruto seche moko chako kalure ni en koro ogeto higa mar 2027, matiende ni otemo mar mondo mi akena wach no umo wang jopiny. Kata kamano be nitiere yo moro maler minyalo tim godo gini ma ok okete weche mag siasa iye, kachiel kod akweda mora mora manyalo bed. Yo maler ma rais nyalo mokwongo ni gobeni announce ni en gi intention mar compensate victims kata bono victims with reparations. Kosetimo kamano, then all involve all stakeholders. Ko stakeholders also donjo, wach ni jonyuol mano wito nyithindo, civil society donjo kanyo, ginani different stakeholders kosebedo piny eko bedo gi formula kata categorization mokwongo mar victims kata formula kaka idhi chul victims gi. Kaka mama Kennedy nowacho, nyathine Kennedy ne nyathi matin, to en nyathi mane ogeno mane nigi future ne donge. Koro kaka Kennedy, nyathi machalo kaka Kennedy ichulo nade? How do you compensate? En nyathi matin mane nigi future, mamini gi ne nigi geno kuome. Koro formula mane modi chulo godo ng'ama chalo gi min Kennedy kamae, ng'ama no inji chulo nade? Koro gigi te onego bed ni wabedo piny kanyakla to wa decide ni koro ka min Kennedy kamae chulo ka pesa machalo kama. Police mano nego Kennedy onego bed ni mako itere doho. Mane ma koro process mane onego bed ni rais kawo, ok formula motiyo godo sani. Samson, iwinjo kanyo ka janeno more county ma Siaya koro wacho ni jogo ma kedo ne ratiro mag oganda kaka duol kama itiye Kenya National Commission on Human Rights winjo be ni bede ong'ala manyime maneno ni compensation otime yo makare. Un kaka jogo manitiere ka KNCHR, ting mane ma untiere godo kata nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto landa yanga ni bobed ka ichulo ji. Ang'o musechako keto piny mar neno ni compensation no otim e yo makare, to bende kwang'eyo ibobed kitime yo machalo nade? Quantifying it obobed e yo machalo nade? Ati kod ranyisi min Kennedy nyathine manowito ngimane ibobed ka imiye pesadi? Nitiere ng'ama chielo masche moko familia moro mane olalo wuongi kata wuongi manonegi e kinde ng'anyo makamano, wuongi no ema ne en bride winner, ibobed kimiye pesadi? Joyce, quantifying ngima en tich matek. Nikech quantifying ngima tek nwach mokwongo joma ne notho kata joma ne nohinyre gin joma mokwongo nitie joma ne gin sole breadwinners. Ma families gi gin ema ne rango gi. Nitie joma ne gin nyithindo ma gin kod future maduong' mbele gi kaka Kennedy. Nitie joma ne nohinyore ma obedo kod lifelong ibobet say ka in wheelchair for the rest of your life. Nitie joma ohandgi nene okethore. So iyudo ka quantifying ngima ma dhano
en gima tek kendo quantifying joma nene nyalo bedo ni gigi ne nodonjo kuomgi en gima tek. One commission kaka waparo en mokwongo en migawo ma rais oketo ni boro rwako jomoko kuomgi mondo orang kaka ginyalo tiyo kodgi mondo konygi wach quantification no. Waparo ni migawo no bro involve human rights organizations mag sirkal kaka Kenya National Commission on Human Rights, Independent Policing Oversight Authority kod mamoko go. Waparo ni civil society organizations migawo ni bro luongo kaka Kenya Human Rights Commission, kituo cha sheria kod moko go. Waparo ni migawo ni bro luongo experts. Ntie experts matijigi en timo quantification. Okay? So onyalo bedo experts mag actuaries, experts mag ango wageno ni jogi bo luong. Waparo ni experts kaka psychologists nikech achiel kuom magi ni bo timo enu obro elo wounds nikech ageno ni ka gidwa timo tijigi maber to gibo kendo chako duogo mondo gigo mbaka kod joma neno yudo masira gi. Tingen sasa ya migomba I'm sure min Kennedy sasa ya mangato go kode mbaka ni tuchunye bedo malit. Oparo. So wageno ni psychologists bo bet kani go mabende bro konyogi. So gigi kose tim duto to jogi bo go mbaka to wacho ma oromo oromo kama. To wan kaka Kenya National Commission on Human Rights chunywago ombo nuwa bed part and parcel of this process. Gimomiyo chunywago ombo nuwa bed part and parcel of this process en wach wasebedo kawa timo documentation for a long time. To kirango kata Truth, Justice and Reconciliation Commission in part of it. We hosted the secretariat manene otimo interviews and all that. Nene wakonyo TJRC idhio around the country kagi collect views. Wakonyo gindi ko report. So chunywago ombon kaka migawo mar sirkal mani katiba mosebedo katiyo tijini. Chunywago omboni mondo task force nika ochako tijgi to mondo wabed part and parcel of it. Wabro migi documentation mawan kodo, wabro konyo gi kod rieko, wabro konyo gi kod paro, wabro konyo gi advice, wabro konyo gi kod victims mawan kodi database wa. Then position ma Kenya National Commission on Human Rights occupy in position ma unique in what you called both government called non-state actors. So wabro konyo gi mondo wa connect gi kod victims kod non-state organizations, especially mani grassroots level. Nikech Joyce gimanyaka wange en jomane no hire during this period ntie moko kuom gi mar extremely poor. Gin joma odhier mido ka familia no ongo kutanga modi school. Familia no ongo kata sani sama jigomba kama compensation ni gin gikia. Ginene gi ko ngatgi gitieko. So jia ilago mago will be forgotten in the process. So one gimwa chunywa gombo en kamane go timre to wabed at the center of it. Mondo wakony task force ni mondo reach out. But samawaji kurono, one of the things mawadu watemo mondo wa make sure en conversation ni must go nyaka odhi beyond compensation. Nyaka odhi beyond UAP wang. Nyaka wa chak goyo mbaka nito kawa se chudogi kata kapok wa se chudogi ngamani notimo gini ngani nikanye. But I think gima bende nyaka mbaka mabende ichunywago ombo ni samwado nyi task force no bende wabro goyo enu bende wanyalo yao list ni. Bende wanyalo yao mopogre rais owacho nen odwa mnarango jomanene police otimonade, jomanene police ohinyo, jomanene police onego. But wan jomanene police onego, wan jomanene police ogoyo to kotimbre nade? Okotho. Wan kod joma ohande gine notimbre nade? Nokethore moko no wang. Wan kod joma ohande gine no wang. Wan kod joma notimbre nade? So in the context of inclusivity, chunywago moni jogi duto mondo ket list ni. Now the other thing in conversation about public participation. Nisama migawo ni buro tiyo tije. Extent manuma public bo participate. Kech waparo chunywago moni nisama task force ni tiyo to gibro loso their own rules and regulations. So waparo nsechego public onego beni participate ni rules and regulations gi obo mako ngawa angomo bo timo angomo bo kubitimbre. So one kaka
migao ma sirkal wan ready mondo wakony gi kod information ma wan kodo, wan ready mondo wakony gi kod rieko, wan ready mondo wakony gi kod yayora magidwan kech wan gombo wa en ganu promotion and protection of human rights. Ratiro mar dhano en ratiro monego bed ni ting'o malo seche duto. Min Kennedy karwaki etwaka kata bedo ni sewacho ni pesa makamano kata ka umi niselalo nyathini manigeno ning'eyo ni entiere kod ngima makare kendo kata ngimane mambele kata future mare nisebedo kineno ni obo bedo future maber kata bright future kata kamano in korka kori kinde ma ichwalo pesa gipani winjo be ni kila ng'ato ka ng'ato imiyo pesa maromre kose winjo be ni time yo machalo nade kaito be ni paro ni kabe nikech wang'eyo ni chieng' tarik 25 dwe mar 6 higani emano wanyalo wacho ni nen rapar ne jogo manowito ngima kata kamano weche ok nodhi e yo makare iparo ni ka sirikal owuok oko okwayo victims duto ng'uono e yor bolruok kaachiel kod bago odiochieng' manyalo bedo memorial ne victims nyalo miyo victims manodong'a chunygi at least bedo mabet ogonyore kata bedo ni pod gikale lit kose. Aparo ni mokwongo penjo no kaber to an gi chunya taparo ni ng'onkwongi ng'i agement sama imiyo jonyuol nyathino norom nade ng'ato pok oweyo okowe kata familia ne yani like no we mana jonyuol ne wuoda pod ne this pok onyombo onge gimoro amora man neno kuome kata achiel kata nyako mano miyo ich madang atnyen gi nyathi moro biro neno onge mano age then gino kitime anano ni otime public kik bed ni koro wach ni ma josiasa moko dai de credit yani pesa wuok dhi kuom jasiasa ma olor kama nyaka chimo gik irwa ido ka ne en 100 to gik kuomi ka en 30 koro ananeno ni kitime process maber en joka human right jogi nigi ler mathoth kuom ng'ato ka ng'ato neno pok aromo gi jatelo ni bat ong'eya kendo ong'e maber nyathina no to en gi ler no iwinjo koro jogi aparo ni gine maka gini olwar kuomgi to jogi nyalo konyo sirikal e yor ni maler nikech ging'eyo joma riambo gi joma wacho adieri ging'eyo gimoro amora kaka nobet kako timore koro anaparo ni kaka nyaneno ka sirikal oluongo ji state house jensi momiyo gik mago ala ng'ang'o pod onyalo wuok oko to pod nyako tude gi joked ne ratiro mar oganda gi aparo ni jogi nigi ler onyalo tudore kodgi to pod onyalo wuok oko bende pod onyalo timo gino oningo tim public oningo tim e yo maler maonge ja sirikal moro amora moyudo credit yani like en bende koro kanye modwa oyudie kaka en bende oyudie gimoro otime yo maler kotude gi joka human right to luongi ji nyaneno ka state house kare duong' akiaga nyo luongo dhano komiyo ji gigo akiaga no rom kama nyendo ka dhano pong mapenjora ni mato uwanja mane kore kinyisan mano state house kare kacha onyalo luongo jonyuol ma bende warom te ma en kata gima kotime to karo nyatime public ma ng'ato ka ng'ato ridhi kani adier ng'ani kare ne chunyi olok ng'ani kare ne dwa kwa ng'uono kare ng'ani gini ne rachne iwinjo mano an aparo ni yo maler kaka an miyo taparo ni en yo maler mowuok goda yanga moko luwore ka sirikal kamano nyaka chimo gik piny mano pacha ingenu gima min Kennedy wacho is very important and apa ageno ni joma advice rais botimo kamano nikech history as a country en sama gin mora ilani otimore ma ichiwo compensation en the real victims okuyud ga gini ok chopnegi and adwa mi example kanene wachulo IDPs after 2008 post election violence manechulo internally displaced persons nene wan list chiegni 10 tiyudon kuom genuine IDPs ok neno yudo gino so wageno kendo chunywa kwayo na joma advice rais kat joma bo mako wigini di make sure ni joma genuine joma nene ohinyore joma nene lose jogi joma nene to ema oyudo gini otherwise obo bedo just another scheme to majiboro kawo to rumo kamano to jomone go benyudo gini ok biyudo Brian in korka kori weche go mag seche moko yudo avenue mamoko kaka mago mag seche moko kata public apology kachiela kod neno ni ng'ato ka ng'ato omi pesa di kalure kod pek mokale kopogore kod jogo manodong kod hinyruok gi jogo mane jogegi otho e kinde ng'anyo
weche mag seche moko public apology mar sirikal wuok oko to yango ni yes gini notimore wakwayo ji duto ng'uono. Be iparo ni en avenue moro makare kata chenro moro makare ma bende nyalo konyo e kinde gima weche mag chudo wuok oko kaachiel kod kata weche mamoko mag neno ni ng'ato ka ng'ato mi pesadi? Bingeni avenue mokwongo mar acknowledgement ni gini notimore marach. Mano ema gima mokwongo ma rais onego bed ni timo. Lakini pok otimo mano nyaka sani. Nikech kineno gima otimo en mana political statements mogolo. Nikech acknowledgement mokwongo onego bed ni wacho ni ayie ni ji nolalo ngimagi. An ka rais akawo sole responsibility. Nikech duty of care ni en ema omiye ka rais. That is the first thing monego bed notimo. Wacho ni an ka rais ago mos kuom gima notimore. And based on this, I suggest ni watim compensation. Lakini mokwongo wawuo ka jo Kenya. Compensation ni tim nade? How are we going to categorize this victim? Kanye monego bed ni wachako mokwongo. To mano pok otimore nyaka sani. Adwa nasoma ne moko kuom ote manyakwara Mugia Jong chwalo no kinyi makawuono kokale yoro waduto te mag tudruok ote makamago wabedo ka wasomo gi achiel kachiel wawinja ne patch joneno mago. Wilfred Mbao wacho kanyo ni Joyce good morning mosna welo an Opiyo Mbao wuod Nyakach Kandari awinjo maber ahinya kan kochia Nyangweso. Odhi mbele ko wacho ne Nyangweso market an ka golo pacha to wacho ni en gima ber to be ibiro time e yo makare mano e wasiwasi mara ka ok kamano to an kod wetwa kero kamano enya Wilfred. Hilary bende wacho kanyo ni okapara ka an gi yie ni chudo no dhi chopona kaluore gi Kenya wa mibadhi ng'eny ni executives kende corrupt makia an be an victim from Migori Suna East Kwa Ward. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ka ni Joyce Oduoro chudo ni mondo duok e grassroots. Leaders from the grassroots ong'eyo joma ne obedo mostly affected. En mana ni grassroots ka oting'o local provincial administrators kod jodonga gweng'a moko ma selfish zaidi. Nitie moko ma gik moko te gineno mana ni odhie utegi. Odhi mbele kocho ni nyalo biro yudo ni administrator moro ndiko nyaka nyinga nyikwae mane pok onyuol ndalogo ni genuine post-election victims. Odhi mbele tocho ni to giweyo ka jomane biashachegi otur mowito properties close to 200k. Mane Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ote machielo Eric Oyugi wacho ni the panel of competitions is unconstitutional. The panel is supposed to incorporate the victims' representatives, human rights and denominations. As the director of Nyanza, Western Kenya Caucus of IDPs, we are not happy because our petition was tabled and passed in parliament. Odimbele ko wacho ni and now it's before the president waiting for competitions. But instead of including us, 2007-2008 victims, the government now are talking about 2017 to 2025. Remjus wuod Ayuego Luora bende wacho ni chudo to ber to mak mana ni pesa ok pim gi ngima. Kaduth nyathi Ochieng bende wacho ka eno yawre Joyce chulo jong'anyo en paro makare kata kamano owinjo time e yor adiera ma onge ubaguzi. Nitiere jogo mane osechula nyaka jomane owito nyithindgi tok Kennedy gini to jomoko podi ma kelo chuny lit ne jonyuol ma pok ochula. Mar ariyo owinjo sirikal punish obila mane oyud gi weche nek mondo obed puonje ne obila madongo mana kaka min Kennedy wache no. Ka mano ok otima to podi gibiro mana nego rowere to sirikal odhi mbele chulo. Mar adek owinjo sirikal many kaka tieko wach ng'anyo gi nek ni chuth. Prevention is better than cure. No amount of money can compensate lives. Odhi mbele gocho ni ngima ichiwo gi Nyasaye omiyo en ema owinjo okawe e sechege owuon. Penjra ni pesa ma idwa compensate go jong'anyo go gin pes ruto kose nikech ponono ni en usuru ma jopiny golo to kelo dok chien e dongruok. Dine okobila onego rowere go pesa dine okonyo e uchumi mar Kenya.
Omiyo nyaka jatend piny many permanent solution e weche neka ma oyuma binago. Mogik to gone min Kennedy mos mang'eny, Nyasaye ong'eyo kare. All shall be well. Aluo twak ka anu moja enakoiro ka mos kowuok kwa mos makende kowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng' manno kinyi makawuono. Nyakore muge jongwa ka oyoyo madundo ka waduogo moko kuom ote ma ichwalo ka achiel kod penjo welo mantiere godo bro bedo ka duoko kik idhi mabor. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Unaweza kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama skiza chini yako. All you need to do is to dial *811*343#. Asante. Kara in kanye, okaneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Dong onego warom ka saa 5. To sani saa 5 oseromo. Atiwa mos ahinya. Koro kawuok e ot sani an abiro. Machiegni kendo nyakwara muge jwange tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako Oromo kinyi makawuono kama twak odore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo mano to ka jatend piny Kenya William Ruto oyango ne mano jasum rieko mare makao mutua bro bedo ka tayo chenro mar neno ni jogo mane onega joheragi e kinde ng'anyo ka achiel kod jogo mano dong kod hinyruok mopogore opogore ochuli e thuolo mar ndalo 120 mabiro kaka yorno mar yweyo pi wangi kalore kod leta mane gikale. Kwa dhi mbele kod twak marachako di Samson winjo kanyo moko kuom penjo mabende nyakwara muge jwango penjo okinyi makawuono ka Ruth Nyathi Ochieng' bendo penjo kamano ni pesa makamago en pesa ibo bed ka ichulo matine ni en taxpayers money kose en pesa mawuok e ofuku mar jatend piny.
Definitely, and taxpayers' money. Emomiyo task force ma oketno ibiro ta kod jatelo mawuok e office mar rais ma en in charge of advice on constitutional matters. So en pesa mar taxpayers. But kirango messages mabiro enu common thread enu mokwongo nitie gik machando ji. Mokwongo en pesa ni bodhi ir joma really deserving. To gini chando jin because of our history. Nwacha wasebedo joma gik mokaila ni kao timore to the right people joma deserve okyude. So mani penjo maduong mokwongo maji penjo. Penjo mar ariyo maji penjo ma task force no bende apan kochako tich to bod duoko enu engagement kod grassroots organizations. Migao matiyo at the local level. Ere kaka gibiro tudre kodgi mondo jomoko ng'eyo wachni, joma nene gini otimre ni, joma illiterate, joma odhier, joma otimre nadi oyudo kaka bende giyudo kony ni. Apan penjo mar adek ma bende jopiny penjo en chiwo pesa to ber. Lakini chiwo pesa romo ngima. Apan mano bende penjo maduong' ma nyaka wapenjre en pesa to wabiro chiwo. Lakini pesa bo kelo na nyathina, pesa bo kelo na chwora, pesa bo kelo na wuoda, pesa bo luoko halana. So penjo go gin penjo ma nyaka wapenjre to nyaka migao ni bende penjre. But penjo mar ang'wen ma bende ji penjo enu wabiro bedo kwachulo ji time and again nikech ng'anyo katiba oyienwa. To kendo wabiro ng'anyo kawuono, ji biro ng'anyo kiny, ji biro ng'anyo next year. Niwach article 37 oyien jin mondo tim ang'ono, ji otim ng'anyo. So penjo maduong' ma nyaka wapenjre enu ere kaka wabo police ng'anyo ka wadhi mbele. Ere kaka wabo make sure ni police ka odhi rito ng'anyo, to police rito ng'anyo iyo maber, iyo mok kel tho, iyo mok kel hinyruok, iyo mok kel akwede. So ng'anyo to nyaka wadhi ng'anyo, jo Kenya pod bo dhi ng'anyo, lakini nyaka wapenjre ere kaka wadwa prepare police wa mondo sama ji odhi ng'anyo to police tijgi en tij rito joma ng'anyo, kendo en rango kaka ratiro ma joma ng'anyo orit maber maonge joma hinyre, jomotho kata jomotimre nadi. Min Kennedy pachiko tudore kod paro mopogore opogore kata ute mopogore opogore ma nyakwara Mugia Jong chwalo ahinya to mano motudore kod dok pinya gwenge magwa kata grassroots mar manyo jogo mane oyudo hinyruok kata mane obila onego. Bende paro ni mano biro miyo pesa chopo ne jopinya kama kare ma oko kale lwet ji ma jomoko dong' oko. Sorry? Yani mondo tiyo kod kata chief mar yango jogo mane seche moko oyudo hinyruok achiel kod jogo moko. Pod pacha opogore, tiyo kod chief pod ok dhi konyo. Ti kod joka human right. E seche mana wito nyathina mane kungo gik ne jo human right. Keno gik mo confirm ni mano Kennedy Onyango, mo confirm ni mano nyathina. Koro jogo aparo ni kata ko ok odhi kuom chief go, taparo ni mano nyalo bedo gima duong'. But pod ka chief nyalo konyo, lakini jo human right kik wegi kando nikech gin ye jok mano kuongo gike kendo gin ga diri kendo gin kata ko penji gi nying ng'ato ka ng'ato ging'e kwan ma gigole ne kwan makamile nikech gin ging'eyo kata mohinyore ging'eyo kendo gin gi nying gi magi mora mora midwaro kipenjo gin ji adi kata chiwo ma ja human right to dhi nyisi ni jo Kenya mano nyore higa mokalo higa ni gin ji makama gidhi nyisi unless ng'ato nyobede tich higa ni. Atonya kasani bende Brian kaduke twak winjo kanyo ka janeno moro wacho ni sani koro giwinjo mana ka jatend piny William Ruto wacho ni dwa chula jogo mane ohinyore chakre higa mar 2017 nyaka sani higa 2025 to moko bende koro sani ywaka ni jogo ma seche moko ne ohinyore ka higa mar 2017 pok ochopo to jogo to ni seche moko koro pod owe. Bende paro ni owinjo be ni odok
nyaka higni mamoko go kose higa 17 nyaka 25 emwinjo bed ni ng'eyo kachiel kod advice minyalo miyo jogo masche moko sani koro manyo compensation girita sirikal ochulgi kose ginyalo kata manyo ratiro podi e doho. Mokwongo ka en compensation mar rais datimo ka en genuine onego bed ochako kata from 27 nyaka sani nikech joma nowito ngimagi kata joma nohiny gi polis kata gi sirikal jogi to onego bed ni ichulo. Secondly, wach yudo ratiro. Ok ochuno ni nyaka girit William Ruto ochulgi. Nikech mokwongo en ema nohinyogi kata sirikande ema nohinyogi. Gin gi nafas ma gijadhi e doho. Giter sirikal e doho ma giyud compensation from sirikal. Nikech sirikal en giwacho ni gin duty bearers. King'iyo katiba. Koro gin gi option no. Ginyadhi e doho giyud ratiro koya kuom doho mondo sirikal ochulgi directly. Nikech mar Ruto ni giwacho ni stories ajaba. Nikech pok ogocho ne pok ochulo min kedi chakre higa mokalo kata pok ogocho ne kendo. Mano gima nyawacho. Ato nyaka sani Samson e thuolo misebedo kitiyo ka Kenya National Commission on Human Rights. Bao ni eno hinga mane masche moko usebedo kuromo godo ahinya to mar mako accountable kata keto mar mondo mi gibed accountable ne gigo magitimo ahinya to bed police kata jogo ma otudore kod sirikal ahinya kutudore kod thoe kachiel kod hinyruok mag jogo mosebedo ka hinyore e kinde ng'ano. Achid nade bedo ga mane ma omiyo yuda ng'ato ni koro mae ng'ama koro wamako ene accountable. Accountability e tich ma police dwaro gima dhongere luongo ni a lot of political goodwill. To shida ma wasebet go as a commission kata shida ma ang'eyo ni kata organizations moko matiyo mok gin mag sirkal and state actors osebedo go enu policing marwa otamre wuok executive. Policing ma Kenya and highly controlled by the executive. Kanene wagoyo mbaka mar local police. Nene wacho nwa create institutions mabo support tij police. Wadwa create National Police Service. To National Police Service ni wadwa mondo jatende obed Inspector General of Police. To Inspector General of Police ni en ng'ama kisungu miyo gimilongo no independent command and control. Tije eno onego ben orango kaka police tiyo maber ng'ata chiel ma ongo ng'ama control tongo ng'ama direct tongo ng'ama nyise no onego ben timo kama kata kama. To wa establish gima luongo bende National Police Service Commission. National Police Service Commission tije eno ondiko a police to orango kaka police bedo professionalized. So teach police obedo teach ma professional. Teach kaka japuonj is a professional. Daktari as a doctor and professional. Teach National Police Service Commission nene and Police Service Commission rango migao maginyalo keto mondo police obed a professional police service. To wa established bende gima waluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Matije en rango no accountability ma police gik magitimo bet nadi. But rango yudo ni gigi duto police otamre wok executive. Inspector General of Police ma katiba kod National Police Service Act omiyo independent command otamre bedo independent. So yudo ni gik matimore Inspector General Police oknyal kawo action. Gima nyalo konyowa ka wanyalo divorce police from the executive. In practice, sama wantie ni police obedo divorce from the executive in paper, but not in terms of practice. Ka wanyalo divorce executive, wayud political goodwill to ageno nu hakibro yudre. Hakibro yudre jo mosebedo ka witongi magi, hakibro yudre jo mosebedo ko hinyore, hakibro yudre jo mosebedo ka ngomotimre by the police. But coupled one in a case where the executive omako police kama to political goodwill okwabiyudo.
Emomiyo gik moko joma polis nego, joma polis lalo, mago po dhi mbele. But chieng' ma amua ni koro wadwa clean up, to gima waketi paper, National Police Service Commission, Independent Policing Oversight Authority, wawacho ni koro jogi wadwa ni mondo omak tich maber, mane mabro konyowa. Medo gimoro matin. Kineno mokwongo mono commissions go bed independent, constitutional commissions gi. Nyaka gibed gi budget gi ma independent. Nikech kiyudo sani serikal gima timo ka Kenya National ogolo kata report moro. Yudo ka budget gi kata maiga ni iduoko piny. Koro miyo kata tij gibedo matek matin. Ata kata ipoa. Nyaka gibed gi budget ma independent mondo koro giti ma independently. Maonge kata ginene moro interference moro ma executive. Mana gima adawacho. Min Kennedy, ka seche moko yudo thuolo sani kata thuolo moro amora ma seche moko kinyalo yudo mar loso kendo kod jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod chenro mano mar chudo masani obiro godo, en ang'o minyalo nyisi? Namba mokwongo anyalo nyise ni koyie to okaw polis manonego Kennedy omi kum moromore kode mondo obed ranyisi ne polise ma pod nie tich kawuono mabiro nego nyikwawa kata nyithindwa makiny mondo kik gibed gi tekono, gibed ka ging'e ni nitiere chik. Namba 2 anyanyise ni kata kochudo to ng'i mana kaka jatelo osewacho ni ong'i age to ng'i ni ng'ama onegi ni nonege kodhi kanyi. Kennedy nokodhi e mandamano, nodhi omo buk mondo endelea somo. Emomiyo nonege kodhi kuro. Koro banyiso ni noonge mandamano. Koro nitie ng'at mokiny gi ng'at minyawacho ni ng'ine jo mandamano moro giwacho ni ne gido ka wang'o gir ne gido ka kwalo, gin gi weche ma gimedo. Ok nawinjo nyaka kowacho moro ni jo pinye manomayo polisi bunde to nego godo ng'at machielo ni gimbe ne gine ngimagi kani gimbe gi protect ngimagi. Dog nawinjo kowacho kamano. Koro manyiso ni chudo no nyingo bed ing'iye maler mana kaka ni jatelo wacho. Ging'i age, ging'i ni ng'ani ne en kuma nade, onege kanen kanyo, manyiso no kinye makata ka sani wadhi e doni akinyi do ng'iyo mayud na dieri okinye timi haki moromore kodi. Wachni mogika Min Kennedy kachako kodi ka wadhi kwaloro twak mar okinyi makawuono kotudore kod wechego mag chudo kachiel kod wechego mag ng'anyo kod nek gi obila tiyo kod teko mathoth kuom jogo mawuok oko ng'anyo kachiel kod kata jogo ma kuom hawi marach no gionge ng'anyo to wach makamano juko gi kama ne gintiere. Anyalo wacho ni elo jonyuol te moyudo shida, rais owuog oko mondo okwa jonyuol ng'uono nikech nosetimore okwa gi ng'uono, kochulogi ochulgi e yo maler to otem matek gi mak polise ka nikech jatelo nigi chik, en gi teko mar mako gi nikech anno kata kes mar Rex polis tamore ni oken to en nyaka gi marks manie dende, alama mar birth marks bitie to tamre. Ting'eni ka jatelo mowuok oko like baba wuok oko to kawi ka nyathine na pana ni koso weteri imi punishment. Koro otim ne jonyuol gima nyalo miyo jonyuol winjo maber. Pesa ok rom gi ngima nyithindwa. Bende pesa kaka na ywak nyithinda nigi sikul se banji pesa no dhi hospital. En gima bang' dweche ariyo hospital, bang' dweche ariyo dong pesa no rumo. Koro pesa ok rom ngima nyithindwa. Owuog oko, ogonwa mos kaka jonyuol, oluongwa kaka jonyuol. Ok ochulwa ywe pi wang'wa, ok onyal chulo wa nyithindwa, ok nyal duogo. Koro amwa ywe pi wang'wa, ogonwa pole. Wabiro kawo gi erokamano nikech onge gima wanya timo kata dang' watamre kata dang' wayie gima wanya timo. Erokamano. Brian Olang, wachne mogik watieko. Mokwongo rais kaka neno kono nyocho luongo Gen Z State House, oluong jonyuol kata victims ogone gi mos ka gin e State House kacha. Wach mar ariyo, polis mano nego ji kata mano hinyo ji gi onego be ni mako itere do mane ma to wach mogik ka eno kodok wach mar chudo ni formula mane ma gidhi tiyo godo chudo ji mago gik monego be ni open mang'eyo ni victim machalo kama ichulo pesa kama based on this categorization kamano konya yie gi wachne mar chudo ni. Erokamano. Samson, wachne mogik watieko. Jais erokamano. An gweche mang'eny mogik mokwongo en jo Kenya nikod a lot of wounds. So an gima chunya mokwongo gombo kwa rais and as a show of goodwill one called Truth, Justice and the Reconciliation Commission report mapoko bedo implemented nyaka kawuono. Akwayo rais as a show of goodwill report no obed implemented. Kwa implement GLC report
to obro konyowa mondo heal wounds wa. Obro konyowa mondo wadil kod human rights violations mang'eny ma osebedo katimore. Mano mokwongo. Mar ariyo, enu constitution wa, katiba wa en very clear. To katiba wa kwaluwo biro konyowa mondo koko mang'eny ma wan kodogi bet maonge. Katiba wa kwaluwo kaka article 37 owacho biro konyowa. Katiba wa kwaluwo gik ma Bill of Rights owacho bo konyowa. Katiba wa kwaluwo national values and principles of good governance bo konyowa. Waluwo katiba. Mar adek, en wacho no sirkal en primary duty bearer. To as a primary duty bearer, tije en tij mako joge. So sirkal okonego bed ni violate rights mag joge. Chunywa gombo ni sirkal mondo okaw responsibility mare as a duty bearer mondo orit jo Kenya kaka dwarore. Mogik enu sama migawo ni tiyo tije, wan kaka National Commission on Human Rights wan tayari kendo wabiro konyogi ka gikwayo konywa. Erokamano. Erokamano inya Samson Omondi, Jalup Director, Kenya National Commission on Human Rights, Jacinta Nyango, Min Kennedy Onyango, kachiel kod in Brian Olang, Jasum Marieko, eweche chike, Vocal Africa, kum kauthulo maru kinyi makawuono, ubi wabed kod twako, market kod mae. Kabe nanno ka Shalom Salem, ngisa ka ni Joyce ma Mr. Salema, kantiere Migori, Kenya, wacho yo totimo tek. Ka yu wacho kae, ni dine bede, ni wan kod jotelo ma wacho to timo to dine bera ndi mago mana moko kuom ote manyakwara moge jong chwalonwa kokali yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyakwara moge jong agoniero kamana inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka Oromo. Ote magi aneno kendo atemo matek ahinya mano mar somo gi moka somo agoyo mosa obo somo gi odiochieng' makinye kinde mwadhi mbele ko twak mar nyakwara moge jang mana kaparo ni wange ni chieng' Jumapil mano mar jumani team mano mar Harambee Stars bro bedo ka tugo koda team mano mawuok e pinyno mar Zambia. To kaluwore kod rochruok mar arita mayande obedo chieng' Jumapil mokalo e kinde tugo e kind piny Kenya kod teamno mar Morocco, nitiere chike manyaka sani CAF ogolo mano mabro neno ni arita obedo makare e kinde tugo mabro bedo e alap ma Kasarani mano bore Nairobi ka chieng' Jumapil. Kanyaka sani koro CAF owacho ni johera mago mag Harambee Stars kata mag Kenya mabro chopo e alap ma Kasarani gibro chopo atamalo 60 kende. Mano e maximum stadium capacity mar jogo mabro bedo ka chopo Kasarani chieng' Jumapil e kinda tugo e kinda Harambee Stars kod Kenya. Kabende mano otiko 27,000 kende mag jotugo mabro bedo ka ibobed ka iyienegi mondo ochop kacha. Ka ukiyudo tiko makamano e kindo tiko 27,000 mibobed ka euso, kokiyudo tiko to bed dala ine game kata ilu chenro makamana achiel kachiel kokale wang' jowi mari kanyo. Ka bendi iwacho kanyo ni entry iwacho ni jogo manitiere kod otiko ma en electronic kende kata electronic ticket holders emibo yienegi mar mondo mi odonje e alap mano ma Kasarani. Iwacho ni thermal tickets ok bi yie e kinde tugo makamano, tugo e kind piny Kenya kod Zambia chieng' Jumapil. Kabende nyaka sani ikwayo jopiny duto mar mondo mi obi olu chike makamago ahinya nyate kinde ma piny Kenya bro bedo ka tugo kod team Zambia mano e kinda tugo mar piny Kenya kod pinyno mar Zambia. Kendo wageno ni johera mag adhula bro bedo ka luwo chikego duto mar mondo mi kik wayudre kama tek ahinya. Nyakwara moge jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani ka odiochieng' makawuono nantiere